gimoro. Penja. Mato tek, kota mitimia lepi mabecho. Ma in go. Nitie lawa maromi. To kadiyo. Karomi tamiyo. Ka penji gimoro. Penja. Solo in bende. Bed janeno kosi. An kae momi achung' ka. Ipone Nyasae. Kadi no chwe mtoka. Nida. Wuondo u kare ni ande. Ang'o momiyo mtoka chal gi dhano? Kwani kaka ni mtoka en dhano ma podi penjo gi pano. Mtoka en dhano. Mtoka en dhano nade? Ya, onyulo. Ininde klas na. To gichiewa kaka remano to ninde klas tiwe nade? Kwani mano dhi kanyo umbe? Onyulo. Ya? Chung malo mtoka en dhano. Asechiwe klas. Ire kura winji. Pok ineno ka mtoka denyo. Mtoka kech kayo. Mano to sineno. Kodenyo titimo ni ang'o? Kodenyo titiri petrol. Ang'o mi maga Kendo mago mana nyuka ma yenya se wuora maga tang'ogi. Nyako chien. En ga gi misbehavior moro sama oseyieng'. Omiyo ohero mana metho. Ing'eni mtoka ohero metho mohingo chiemo. Ok samoro gik mimi onge lake. Mane gi mpungu. Onge lake. Mtoka dendi lake. Dipero Fuel. fuel. Petrol ene kuon. Iloso ka kuon. Kore ka dhi petrol. Tipenje ni atok ni mapesa di. Nato mana lo fario. Namba 2 an gimoro. Isechiew. Por ahí ndo matin batu alunga chiko ita winji. Tere kelwa. Gimamiyo mtoka chal gi dhano. Mtoka samoro diewoga. En mano jokes. Neno ka yathini koro suchiwe klas. So. Kora winje, ambe an gi moro. Pod anindo. Ah. Ng'e seche modiewo. Explain. To ng'e ma se play the matter I explain support. Onego bed ni wachi ni support. Support. Okay, I support the musu. Okay, Elaborate. kare elaborate niya. Gimomiyo mtoka chal gi dhano ni odiewo. Tinde ni yande. Nso ni mtoka masama koro puko oil. To seche ng'ino modho pi mang'eny, kabureta ne bo chwakore. En koro ng'ino kudu kata mana wi kama ni weye kipake yude kong'ok kanyo motiewo ma. Kamwaje ni kaburita no chakore no. En funny the last Mano time. koro wiye pare wi mtoka pare moko nya. Afwenyo ni kare gari en dhano. Kera ni mari. Bana iti modonje ka wash kacha bana joka luoke nyaka gi sabun. Nyaka luok. By the way, macha ywe. Luoko, mana kaka dhano luoko re gari Kendo dhano to kare luokore jomoko yudo ni luokore to joma choma lewni direct. Mana ni dhano bende go. To bwana mtoka ni dhano bende go luoko masiri. Jomoko to kia. Binge ni vire nyaka mo. Mi gone perfume. Eye ku. Perfume go e. Kata na bed mtoka. Perfume go e. Gari winyo maber. Go e. Perfume go. Tawomi wende go no perfume. Gima doka wuoro. Ne gima doka wuoro. Wuotho direct. Onyo. Kwala ko lau perfume lau bebe dhano. Ayude mara. Gima doka wuoro we kapok yudo marino. Ji ohero gari moingo dhako. In inyalo hero gari moingo dhako? Let's vote. Let's vote. Hey. Gika. Mano wach maler. Awuore. Oromi. Katan sawa kare mano wayie bwana dio ero mtoka badhe mnyiri ero mtoka moengo Ngano wacho ni mtoka moengo moingo mon ng'ato ero gari moingo dhako. I want to reverse the reaction. Okay. Support. I say ni nyiri ero mtoka moingo chuo. Nyiri ero kamane chuo manigi mtoka. To degiero chudong degiero chuo tenya kamonge ko. Koro wa explain. Yes, object. I object. Press the motion. I object.
the motion. Solo talk binyono gira bwana. I object bwana itinyono gidi nani. Oh. Solo bwana mangitango bwana. Asewe kinyo ukara. Unekini kocha bwana to make jini gikoni. Waso dogichi. Aseso dogichi. I object the motion to for today which says that those kids small girls love mtoka ye when you see when Motorcycle. no motorcycle to Aribu the girls of school Wakora but the mtoka Tanama. the girl follow those girls small follow people which than a man. A girl is better than a man, and I want to ladies, gentlemen, that guy. Let me support the motion also. Support. I stand before and say that before the sun sets, bana, before chengo yo do opore. Bwana, gimomiyo ji ohero ne gimomiyo ji ohero gari moingo dhako ang'isu. Ok antang nyochuno. Bara gimomiyo ji ohero dhako ohero gari moingo dhako. Gari ne mokelo ne gi nyiri matindo tindo muneno ni kanyo go. Merwa ai kanyo.